Wadhi kaunti ma Isiolo, Oganda Luo modak e kaunti no chiwo puoch gi pak ne apis mar NG-CDF ma Isiolo North kuom chiwo omenda mar somo mar basari ne jopuonjre 40 mag joluo ka ma e thuolo mokuongo ma jopuonjre ma joluo odhial e yor somo e yo makama. Kane giwuoyo chieng' Jumapil, Oganda Luo opuoyo okang' ma okaw gi jaod bura ma Isiolo North Joseph Samal ka giwacho ni mano e kit telo madwarore e pacho ka jonyuol nyithindo manyoyudo omenda go kwa jotelo mamoko mondo mi odewe jopuonjre ka ok odewo dhot magiae kaka yor kelo oganda kanyakla. Chenro no ne geto familia ma ochando kaka yor neno ni nyithindo donjo e sikunde kata obedo ni jonyuolgi onge kod nyalo. Nikiwa nawakilisha jamii yangu ya Luo, niliwaletea hapa forms 40 na jamii wameipokea kwa dhati. Tunashirikiana pamoja katika ofisi ya mheshimiwa kwa kuhakikisha kwamba jamii hizi ndogo ambao wanaishi katika eneo hili la Isiolo County wamepata hizi forms ili watoto wao waweze kupata kusoma. Vile vile kwa watu wangu ningependa niweze kuwashukuru kwa ajili ya kuandikisha majina ya watoto na kuweza kuchukua form, waende waweze kuzijaza na wahakikishe kwamba imejazwa sawa na waweze kuzirudisha by Thursday next week ili tuweze kuanza kushughulikia rasmi kwa ajili ya kuwapea checks za kupeleka shule.